Ero kamano ahinya. To bende kinde ma magi duto te timore bende wang'eyo ni obila mopogore opogore bende osebedo ka yudo hinyruok ma koni kod kocha. Nyaka sani obila madirom 14 bende noyudo hinyruok ma koni kod kocha, ahinya e gwenge magwa mag Nyanza. Kaka joked ne ratich oganda, ang'eni beti kinde ka kinde kaka joked ratich ne oganda usebedo kuloso kotende kod ng'anyo makamage. Bende duondu winjore ahinya e kinde ma koro ng'anyo makamage timore, obila tiyo go teko mathoth. Inge gima duong' ma onego bed ni watimo en gima luongo ni documentation. Waloso gi ji mondo gimiwa pach, giwachnwa gima notimore mondo ji ong'e. Nikech sama wawacho ni obila okadho line monego bed ni gikadho no, wawacho kamano ka wang'e gima jopiny wachonwa kalure gi chandruok ma ji oseyudorego. Sami wacho ni ng'ato donjo nyaka e udi tipenjo gimomiyo ng'ano nitiere kanyo, to donjo kanyo to odwa hinyi, odwa goyi. Nitiere kaka ji loso, kaka sami goyo gi kaka giwacho ni kiang'o jaluo no. Mano ng'iso ni jok manitiere kanyo ok gibiro ni gidwa rito jopiny, gibiro kanyo ni gidwa hinyo. Iwinjo ka ng'ato wacho ni wabo puonji adabu, imuoro ni adabu midwa puonjo, ipuonjo no timo ang'o. Gini oket ka gima en joluo kende ema timo ng'anyo. Mane kaka serikal dwa kete. Nikech kosekete kamano to koro gichako gi story ni Nyanza kaeri ji timore kamae to ji timore marach. Sami olo obila, ti olo obila ma okorwako kata uniform. Thothi gi orwaka civilian. Ikia ni tiyo go obila, kosi kia ni tiyo gi jakuo, kosi kia ni tiyo gi thugman. Ji ok dwa ni mondo ng'e ni gin ng'at moro ni to wacho nwa ni ochung' kamoro ka osego nyathi moro risasi to wacho ni mae gimarach machal nade. To samatin ni to wit tiagas to chakor rengo. To korengo to wacho ni en gi ji ariyo maluwo bang'e. To neno ni jogi eri kane luwo bang'e, achiel noting'o luth, gite oting'o luth to gipanga. To ka giringo e kor dala kuma ji odake no, to yudo kamoro mokonyal ringo. Koro kolokore kamano, to pala panga okan, luth oket piny to bunde mogol. Tigoye. En okia ni mainga. Wacho ni napani mano mana jowa. Kare mano ne polis ma wantiere godo. Mane polis makoro wawacho ni nitiere kai kindwa kai. Ni gin girito ki wata gimoro matin timaki. Sama ji pimo nuas experiences magin godo no, wambe wakao experience go. To wande komondo wawach ni ji kaka gino timore, kaka chale piny. Mondo wachak penjore ni ya, to maeri to oganda machal nade mapokwa neno ni. Sama ji luwo bang'i to ng'ato nigi bundo te, kata kapok iloso to segoi. Ng'ato wuok ochung' mane wang' dhot. Miyo moro manicho ogo, ne ntiere e ode to pod ogoye. Koro mane wacho ni in jang'anyo, ni ng'anyo kanyo to kendo penjo. Ani yuda kae, utima nade, okobadho gi. Longineno kamano chalo ka gimokelo gi kama wantiere kai, en mana hinyo ji. To story gi experiences ma wakao ma wandiko piny ka ji loso kodwa no, mane koro gima wadwaro ni mondo ji ong'e, mondo jopiny ong'e gima timore kabisa, mondo wachak penjo mopogore. Serikal ni, ang'o ma gitimo kae, mopogore gi gima onego bed ni gitimo. Tang'o momiyo gitimo gima waneno ka gitimo ni. Emomiyo wadwa ni oganda manitiere ka, kik ng'ando pand wach, wacha diera manitiere. Nikech the more ma ji wacho gimotimore no, the more ma koro ichako ng'iso ji rang'isi mar apimo obila manitiere kae, gi timbe gi kit gima nitimo kaeri, mondo wachak penjo gimomiyo wane midwa negwa. Ang'o momiyo kae kumitimore mopogore gi kuonde ma ji ng'anyo kamora mora machala gi gimitimo kae. To bete kinde ma ji omake. Ero kamano ahinya. Te kinde mosekalo moke no okang' mokwongo ma bende ageno ni osebedo kata mana kukawo ripode makamage. Ripode makamage kata mne kinde mosekalo bende nitiere konyruok, fuong'ruok moro amora ma bende gisekelo. Nitiere kaka wadwa dhi e court, mano gimokwongo, nikech mane kumonego bed ni wachake. Wawacho ni jok manohinyore go gi jok ma properties gi ohinyore, ng'ato ka ng'ato nyaka okaw P3 form mondo wane kaka wanyalo tero gini e court. Nikech court ema koro wadwa ni mondo watiek wachni. Ok wanyal ng'e ni en polis mane, to mano ok wadwa donje, wanong'e ni en polis. Katiba nowacho nwa ng'ama nitiere in charge e county ka county, e sub county ka sub county, wanitiere gi police station, tingang gi ng'amo okaw telo mar polis e county. Mane ng'at momako, nikech wawacho niya, jogo nitiere kanyo nikech ne giyudo instructions kuom jatendgi, to jatendgi ma wang'eyo en county police commander. Koro ene mikete piny tipenje ni pimnwa ne, ene ma koro wacho ni wahold responsible e gik mane mosetimore mang'eny kae.
Erokamano ahinya Buri, bende awinjo ni na pachi e kind thuolo ma osekalo waseneno kana ka oganda ng'anyo